Gaw mar thieth olero ni nyithindo ariyo nowito ngimagi tok yudo chanjo mar tuo polio e kampein manotime kind tarik 2 nyaka 6 dwe mar 10 higani. Ma en kaluwore koda midhiero mane chanjo no okelo e dendgi. Ogolo ni nyithigi tuore tok yudo chanjo no. Migawo mar thieth wacho ni tok yudo lipodegi ne gitudre kod komiti marango chal mag chanjo pachoka kendo timo nonro ne lipode maromo 23. Kuom magi, 16 kuomgi ne ok richo ahinya kendo nitiere kod ranyisi kaka del moruodho to ilogi, liet mar del, wang' makwar, ich kach, diep e kind mamoko. Mamoko 7 ne nigi ranyisi mabet richo koting'o del moruodho to lokore makwar, liet mar del, tielo lalo teko, ng'ok, del mabuogore kod ruodho machalo mar chicken pox. Migawo no wacho ni kuom cases 23 mane giyudo, 16 kuomgi norumo kendgi ka 5 dhi nyime ka rumo. Kata kamano, nyithindo 2 to nowito ngimagi kaluwore koda midhiero gi. Gimedo ni nyithindo 18 mane nigi ranyisi makamagi to ne obiro kaluwore koda tuoche mane gin godo mopogore kod midhiero ma chanjo kelo. 4 ne nigi ranyisi ma chanjo kelo moting'o ruodho mar del kod liet mar del, ka 1 to pok ong'ere gima nokelo midhiero makamago. Migawo mar thieth wacho ni kampein ni mane otimore e counties ma Nairobi, Busia, Bungoma, Turkana, Trans Nzoia, West Pokot, Kiambu, Machakos kod Kajiado nochopo ne nyithindo maromo 3.6 kendo ngimagi ni kare. E sama tielo mar ariyo mar kampein ni biro chakore tarik 9 nyaka 13 dweni, ikwayo jo Kenya mondo osir nyithindgi yudo chanjo ni michiwo ne nyithindo mantiere bwo higni 5. Gikwayo jo Kenya mondo chiw lipot kapo ni ng'ikruok moro amora neno manotok yudo chanjo ka gidiyo namba *271#.